once a giant sani koro dhi ka gima dhi lal tintiere toki kanyo wanene ka waseloso kode ka wasewacho sigande wiye kacha kod tom Nduku ka otenore kod gima timore mbalariany ni momoi kanyo kaka inyalo res iwinjo kwayo mag alumni mage kata jopuonjre machon. Kachako ing'e ni alumni got maber to process magidwa luwo is wrong. Kech demand magidwa keto no ok nyal give any result. Gimari gikuongo gijiwo en otim nonro mar kaka gini notimore gi gimomiyo otimore to osotime machal nadi kora kodog mondo bang' nonro no ibro nwang' joma nigi makosa tinyalo teri court kopo nitie pesa molal ma ng'ato nigo i account inyalo chungi then kora kinyalo wacho ni gini omako council machanadi kora kogolgi nikech Kenya ka nitie system ka ng'ato sokwalo tigole ni ema miyo jok mayiero gi advantage ibro nwang'o ni pesa ni nobedo shared koduogo back oduogo chien koro ng'ani en employ koro gimo tim kama okuongo ma students go nego tim gin ka go kanyo to nego gidhi register case ka bubed booked in the OB koro gin ga chance ma koponi police oko prosecute to ginyalo appoint lawyers and other experts to tero gino i court koro iyale on the basis of an investigative process. Mane manyalo rie Kenya kwa bet na ng'ato kokoso to sogole to lal go pesa no kware cover ga nyaka sani and mage debt miwinjo ma Kenya no mwasiko wachulo. That is one. Two, erogin gi wuoyo to productivity mar university bendo so bedo very low. Sani kirango all county hospitals bin wango the data tibo nwango ni ji mathoka bedo operated as so many ng'eny to nikech ang'o jogo ma nodhi timo faculties moko kara ne gin jok moko romo oro kal gi akala iyo moko winjre koro as much as our lecturers are also demand mondo migi welfare maber gibende gimi nguso mar somo obedo motegno onge kama gino nyalo donje Cleophas ni ng'ato ai university to ken productive ing'eni Cleophas kisogi ki university pinje mineno mwadhi ga kwaye konygo en ngani kisodi university to me an initiative minyalo formo kata kambini to help the country mondo country odongi wan yen waketo somo kagima nyaka mitich and that's why neno ka ji duto rango kaka kwalo penj onge ng'ama ikre mar dhi chako tije mondo beno ndek jomoko ji duto kotimo penj to wen nyaka dike tich to mane kamano kuono bedie nikech sama koro kuo betie en kichi fight mondo iyud go tich to be ni nyalo fight mondo ibendi nwang' kaka inyalo konyo jomoko tibiro time maber nikech ing'en tie ng'ama de win hat ne mondo komi tijno so magi gik moko ponwa loko the approach is good goyo gi koko no ber but gi tim gi mowinjore kigi demand ne jogi owuok kapok jogi been investigated bon wang' ne pesa magi kwalo gi adier issue kaka ma contracts mabed awarded in the universities nis jui ng'ano mago gik momako the whole chancellor's office and the senate ibro nwang' ka giduto gin kuno kendo ibro nwang'o ni gine my family gi otomo halago so the best thing is otim a proper investigation ni Tom Nduku kapok abiro ira mheshimiwa Regina Kizito. Yes. Gini itime yo machana de pinje molony ka gima kama omako ng'ato kaka vice chancellor inya bedo ka gi thuolo mar wacho ni o step aside for investigation gini ok wane ka timore e kinde ka wach ma Janet Ouko gini ma bende en jatend migawo mag weche mag somo e county ma Nairobi kae noloso kanyo kachiel koda ka jotelo mamoko nikech romo no ne gidhi gi romo kod jatend